Serious no mano thum mar Katos Jamariri madhi timore kendo thumno dhi go e ang'owa ba kondilo chakre tarik 1 ma en obed kiny. Jothumbe mane yudre kanyo en kaka MC Ben kod Dan. Then donjo en ang'owa en mana siling 150 ne en 150 kende. Makata an jaduong' kama 150 ok tam ang'owa. Ok nyal tam yudo. Ok nyal tam yudo. Mondo mi adhi ane jathum ma serious, jathum maduong' miluongo ni Katos Jamariri. Pamoja na MC Ben pamoja na Dan gi Emma Wunyande. Donjo 150 kende. Uduto orwaku chakre kiny tarik 1 e ba kondilo. DJ.